Jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua ni owe wuondo jopiny ni en jal mabiro reso jo Kenya. Odinga ne olose e kaunti ma Wajir ka opuoyo tij jatend piny Kenya masani William Ruto ma wacho ni osedeo oganda ma nyandwat mar Kenya ka. Magi timore ka kweth rowere mag ODM e bwo riwruok margi mar MDD bende okone jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta mondo owe sundo Raila mondo okwed sirikal. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Kaka yor lieko ni nitie nyalo mar biro tiyo kod jatend piny William Ruto sirikand Kenya Kwanza, ogai mar ODM Raila Odinga kawuono e kaunti ma Wajir owuok Apia kendo pako jatend piny William Ruto ne osetimo tich manyasi kendo manyangafu ne oganda manyandwat mar Kenya. Tumeongea ya mambo ya gharama ya maisha ambayo imepanda juu sana. Mambo ya ushuru iko juu sana, sio? Nimeambia watu zangu hapa ya kwamba umesikia maoni yao na unabado kesho unaelekea Kisii na nao baada hiyo utafanya uamuzi chama ya ODM na utafanya uamuzi kulingana kwa njia ambayo itakuja kusaidia na kupeleka wananchi wa Kenya mbele. Odinga mabendo osebedo ka itemo lombi kod kisera mawuok kuom kweth masero Rigathi Gachagua, Martha Karua e gikone to ne omoro apilo e mor kich e kendo kone jodak ma Wajir Rigathi Gachagua wuondore ni en jawar mar Kenya. Yule jamaa mwingine alikuwa anasema ati ameweka mtego. Alikuwa anaweka mtego. Kila mahali anaweka mtego. Kuna kitu ya kupita. Kuna mambo ya handshake. Kuna mambo ya nusu mkate. So tunataka tuende kwa jamaa mwenye mtego. Tuongee mwenye mtego. Tendawili. Mtego ya panya kuingia waliomo na wasiofumu. Magi timore ka kweth rowere mag ODM e bwo riwruok mar Movement for Defense of Democracy MDD olwarie lo kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta ni owe thung'o Raila mondo okwed piny owacho mar William Ruto. Ne wang'eyo ni ka Raila gi Ruto kare nyalo riwore to ginyalo timo gima lich ahinya. Omiyo wakwayogi ni koro ka giduogo dala ka to giriwre motegno mondo mi giter Kenya mbele. Wasiro wuoth ma jakom wuothono kendo kako timo twak motimogo. Wasira ahinya kendo gima biro wuok e twagno emana wasir. Koro miyo wuoth mane wawuothono wang'eyo osiepewa, to wang'eyo jogo bende mawuondowa, to wang'eyo jogo manyalo chung' kodwa. Gima dakwa joka Nyanam ni president makawuono ni osenyisowa no nyalo tiyo kodwa nikech kata iye kanyo bende osemiyo waziri moko. E kwethno okone josiasa ma Mount Kenya ni gimanye riwruok mabor kod Raila Odinga ni mar jatelno ni kod jok mawinje e kendo gisani to gidwaro ni mondo gibedie sirikal. So wakwayo Gachagua gi joge kanyakla go Uhuru gi jogo te giwe jakom mos mondo jakom omi ogandawa yo manyalore ne ogandawa. Ni samidhi e lweny to siepni machiegni ma seche moko remo nyalo kayo seche ma kwach gwari. Raila Amolo Odinga karodhi e lweny mar Afrika to Ruto kende manoringo kode kamora mora. Magi timore kinde maramogi TV ofwenyo maling'ling mar romo mar duond bura mar UDA mane otim kod jodito mag UDA. Kata kamano weche ne ok orumo e kendo romo no ichan tim giko mar jomane mar chope winjruok e kaka ODM kod UDA dhi bede twich achiel kendo tiyo kanyakla kod ODM. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jopur e kaunti ma Narok